Machiegni kendo jopiny e gweng' ma Kobila e lokesen ma West Kanyaluo e kar chung'o od bura ma Karachuonyo ma lain mar sitima igere kowuok Sondu nyaka Awendo e kaunti ma Migori ywak e wi deko mar chudo e seche ma bende kambino to koro dwa ni gidar e lopego ma biro bang' KETRACO ochiwo notis mar ndalo 14 mondo jomogede lain mar sitima mondo dar ka giramo ni ok ginyal dar kapok omigi chudo, mana kaka jafwambo marwa Ali Abich leronwa. Jopiny e gweng' ma Kobila ka chud bura ma Karachuonyo machendo ma kes stima mitimo kod kambi ma KETRACO kale puothegi kaachiel kod mieregi koro wuok tung' mosuo gi kambino ma giwacho ni osemiyogi notis mar dar e lopegi kata odoko ni chudo to pok otimnegi. Tarik 24 dwe mar achiel higani KETRACO ne ochiwo notis ne jogo eko ma utegi nitie lain mar stima okale mondo dar ok e ndalo 14 mar chiwo thuolo ne chenro mar stima no mondo odhi nyime kada nocholo achiel kuom jopiny manomi notis ma kamano wacho ni nyalo weyo lopegi to KETRACO pok ochulogi. Gie sani pok ochulwa pes lo kaw maduong' karibu nus lo ma wan go. Wan yawuoyi 5 to ok wang'eyo kuma wadhiye, wawuoyi 5 gi te. Kuma wadhiye onge, nyithindo be wan go mang'eny. Nitie debe wan go ka kuma ginyalo dhiye onge. Wan ok watamore dar kochulwa. Kosechulwa to pesa no wadhi ng'iewo lo kamoro wadhi dar. To ok nyal miwa nikech barua wacho no miwa ndalo 14 to wadar. Ndalo 14 wadwa dhi kanye, waonge pesa, waonge lope moko, wadwa dhi kanye. Jopiny go wacho ni notis mar dar manomigi ne ondik dwe mar achiel higani ka gento ne giyudi odiochieng' manyoro ka idwa ni mondo gidar e lopegi kendo gikone giikore mar dar kendo weyo lopego to mana komigi chudo mowinjore. Wasebedo kwarito gini kochakore 2017 nyaka kawuono pok wayudo gimiluongo ni pesa. Kwa dhi ofis to ginyiswa mana ni rituru. Ondik tarik 24 Januari 2025. Kano chopo nyoro tarik 16 to gikelwa barua ni gimiwa 2 weeks mondo wadar. Koro wadar wadhi kanye to at the same time barua wacho ni kochopo tarik gimiwa wig 2. Koro wig 2 ni wadhi dar, wadhi kanye to jogi pok ochulwa jo dalawa. Ka ok kamano Jaduong' Opiyo Wandayi, ine ma ine minister mar energy, tafadhali wakwayi gi muolo ni kiyie to mondo ikonywa wayud pesa wa. Ne sitimo kale lopwa to tamruok chulwa nyaka sani. Kamano. Imiyo wa notis ni mondo wadar. Wakwano Opiyo Wandayi okonywa mondo chulwa. Mane wach ma wan go. Jowa mamoko noseyudo notis to kuma pesa gi potamore, jothurwa, kuma wachiko tamowa mondo wayud ratirowa. Lope wagi ema wakonyorego to darowa wadhi kanye, udi bi muko kaka wagedo tamore, nyithindo dhi kanye. Giwacho ni lopegi go eko gisedak e kuom higni mathoth kendo kata mana puothegi bende ginyal puro nyaka ne lain okale ka gidwa ni mondo KETRACO winj ywak margi. Aleo nyikwa yango aja higa 87 koro lobni asetieke higa 60 ka ema nachamo to bende ma nyithindo ochamo. Sani koro ne nyikwaya chamo. Koro gidwa ni gidara to pok gichula. Koro adhi kanye. Stimo kadhe puotha, ok anyal puro. To kano kalo gitama no ok anyal puro, nyithindo be an go. School fees an go machulo. Atim nang'o jothurwa. To riembo ji tu tamru chulo ni ji pesa. To an gi mawe no ok anyal dar. Be ok anyal puro puodho ne uru gimutimonwa kumwadhi to onge. Maneja mochune tudruok e kambi KETRACO Rafael Moria ne okoni giseoro apisas mag-gi masani koro dhi nyime gi nono ng'ur mag jopiny go kendo gibiro chiwo lipodgi juma manyien tok ka gisewinjo ng'ur mag jopiny go. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.